country. Jatend piny Kenya William Ruto oyuoro e romo mar lalruok ewi yore mag jiwo lony manyasani e tayo chenro mopogore opogore mag dongruok. Romo ma kamano manobagi e kar romo ma KICC bore Nairobi en mar timo ikruok ne nyasi mar JAMHURI ma timore odiechieng' makinyi. Nyasi ma higani piny owacho keto weche mag lony manyasani mag mbui kaka thor wach. Walter Nyambaga nigi lerno. Jatend piny William Ruto timo limbe giko romo makende mar tiyo kod yore manyasani mag dongruok. Romo no motim motelo ne nyasi mar JAMHURI mathor mare higani en keto nyime agenda mag lony manyasani. Ruto orado kod jodito kembe mag joketo mwandu maduto ni opara manyime e jiwo chenro mag chwalo dongruok e yo manyasani. Those are the kind of opportunities we are looking for with MasterCard, with Microsoft and all the other tech companies that are present here. And I want to say those are the opportunities that inspired me to make this JAMHURI a tech and innovation and technology JAMHURI. Jatend piny William Ruto bende ochiwo geno ne ojende manyalo dwaro tije mag piny owacho ni koro kik bed kod dangni ahinya to nikech tije maket kod magigi koro biro yudore e yo manyasani kamoro amora e kuonde duto magintiere pacho kaendi. Creating job opportunities for our young people is on the tech space, on the digital platform, and remote jobs that Kenyans will work from anywhere, whether it's at home or in any part of where they stay. Jatend migao mar tudruok Eliudo Owalo mane oteno jatend piny William Ruto koni tije mag sirkal maromo 80% ibiro chwal e yo manyasani e kuom higni 5 mabiro. Eka bende singo mar sirkal en keto teko mbui kokalo e tudruok laind chwalo teko e gwenge ma pacho ka mabiro kawo moheo kilomita 1,000. From anywhere and be able to access the jobs we are talking about, because you not only need the connection but you also need the gadget. Gigo machalo kaka weche mag pur kaachiel kod ohelini kendo bende mokelo kanyakla kata mana mago mar ng'iyo ni piny Kenya ogo okang' e yor ochumi. All government services, we now have only 300 government services on the digital space. We're going to move 5,000 government services onto the digital space. And encourage each and every young person who has something that you love. You start doing videos, post them on your YouTube channel, you post them on your TVs, YouTube channel and Facebook pages. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi.